Erokamano kuom keto Ramogi TV kani jagoro mongirore migao mochung'ne arita mag ute mag twech pacho ka endie Salome Muya dwaro ni omi utego thuolo mar timo ohala kokalo mwandu miloso e ute mag twech weko. E limbe mare jela mar Kibos, Muya nowacho ni osechako tiyo machiegni gi migepe mamoko mag sirkal e neno ni otiego obila marito jela e thiro njore mag mbui kod lwenje mamoko bende. Okoni gidhi nyime gi chenro mar neno ni giketo lokruok mayande osepuodhi gi ni owinjore time kuonde twech. Mano kaluwore gi duoko mar aput mayande otelne kod maneno gae mar doho David Maraga. The State Department has a fully fledged anti-terrorism unit. We have built capacities, they have been going for training, that is our staff, to ensure that they are well equipped, they are knowledgeable. And it's an ongoing program, it's an ongoing training. We are working with our stakeholders, with our development partners, to ensure as many of our staff as possible are trained in counter-terrorism. We are enhancing security. There are CCTV cameras here. The prison industry is one of the best manufacturers of furniture, of welding materials, of gates, of windows, and we're encouraging the public, using the one government approach, come and buy from us.